Jodak ma dho wath ma Missouri osidho yie ma nyasani mabiro kelo yot e yore mag wuoth e kind jodak ma Missouri e kaunti ma Siaya kod Mbita e kaunti ma Homa Bay. Mendi tok jodak ma e gwenge go riwore kanyakla mar neno ni giyudo fuong'ruok ma kamano ka gin gi geno bende ni tudruok kod dongruok e kindgi kod counties ma kaluo biro bedo maber kaka e yor ohala. Yie ma nyasani no bende orwak kod jogo mamoko matiyo gi yore mag wuoth kaka apaya ka giwacho ni obiro konyo duoko chien dhugruok ma bedoga e kinde ma kwan jowuoth omedore. This is a project mabende wasegombo for long mondo ne wabedgo kaka jo Missouri mondo ease our transport sector. Wafwenyo ni kaka wayudo this fiber boat obro bedo safer, reliable kata moloyo obro bedo sustainable yor transport sector. Bro keto yore mag ng'weche pi bedo mayot kendo mapiyo. Obro jiwo yore mag ohala matudwa between Siaya County gi Homa Bay County. Jibro wuok ka Homa Bay kaduogo Missouri kone kadhi timo ndeni makone makage kacha e Siaya kone. Same to joma koni bro dhi timo ohala the other side of the county ma Homa Bay. Koro an nyamor kanya winjo ni fiber water bus obiro nan kode gadier nikech ng'enyne an atiye gari mawuok Kisumu saa 2 mating'o jogo ma jotich madhi Mbita. Koro amor ni jogo koro kabiro go to kabi kalo kadhi Lwanda na wegi koro kabiro Missouri ka. An gadier ni koro gibiro to gidonjo ka saa 2 gi dakika moko 15 en Mbita. Wagoero kamano ne biro wa mar fiber boat nekech seche moko yudo ni customer obiro adieri en ng'ama dhi the other side to onge kako nyalo kalo samoro dwaro chiemo sani koro wan maber nikech kobiro mo kawo chiemo to bro dhigo piyo piyo kocha koko kethore. Riwruok mok mar piny owacho mar Green World ochako chendo mabiro reso